ng'wono ma Nyasaye momiwa romo kendo mondo wakel ni weche manyien mag Migago kowuok e RAMOGI TV. Yiena mondo agoni erokamano kuom yiero RAMOGI TV kaka tesend mari makelo ni weche manyien e kinde ka kinde. Waiko ni mathoth mawuok e boma ma Nairobi kaachiel gi mawuok e kor gwenge. Kama mokwongo wawinjane thuond weche. Jatend piny Kenya William Ruto ochako ayanga limbe mare gwenge ma Kaluo kaka wuono limo Kisumu kod Siaya. Riwruok mar Governors oromo e twak e wi chenro mopogore mag omenda moting'o mano mar El Nino. Kamati mar twak mar thek ma Bomas oromo kendo kawuono tok tieko kawo pach jopiny e wi weche mowinjore kamitino omi pek e twak margi. Wan gi mana kaka nanyiso motelo, wan gi weche mathoth mokalo mawuok e kor gwenge kaachiel gi boma ma Nairobi. Ka e boma ma Kisumo wabro bedo gi James Okoth ma bende biro nyisowa mago matimore e alwora ma Kisumo. James Okoth, kapo ni nyalo winja, lieknwa mana matin nono kaeto wabro duogo bang'e ni to Kisumo ang'o matimore, rwak obedo nade? Awinje yo makare achiel kachiel ka nitie kaunti ma Siaya, Game Sub-County e skul primar ma Mutumbu, kama nyasi mar rwako ayanga jaod bura ma Game ka Lisha Odhiambo dwa chakre seche matin kochakre sani. Gie sani mana kaka inyalo neno chien ka, jopiny oseyuoro kar nyasi ma kama kendo gisechopo mar neno ni odiechieng' ma kawuono odhi makare. Ka bende e romo ma kama nitie jotelo mopogore opogore moa e kweth mar Kenya Kwanza moseyuoro kendo gibet piny mar neno ni girwako jatend piny Kenya William Ruto e yo makare. Milton, kadwoki chien, wuodh jatend piny Kenya nochakre ayanga okinyi ma kawuono e kaunti ma Kisumu, to kowuok e kaunti ma Kisumu mana kaka nosekel ni wechego achiel kachiel gi jafwambo wadwa Millicent Adhiambo, obiro e kaunti ma Siaya kama ochomo sub-county ma Ugenya e yawo ayanga kata chako gedo mare kar od thieth madhi kawo omenda maromo milion 50 kaka mana achiel kuom yore mar neno ni ochwal weche mag thieth ne jopiny kendo weche mag thieth oyudre e yo makare. Mana kamano James Okoth nitiere kaunti ma Siaya kendo biro nyisowa madhi nyime e alworano e seche mabirogo. Ne watemo ngeka ni to chal nade. Kata kamano warwaki e weche manyien mag Migago e thuoloni machiegni. Nyinga Milton Ochieng'. Jatend piny Kenya William Ruto osidho ayanga Ramogi. Wabiro chako gi sigana machielo ma bende en ni jatend piny Kenya William Ruto oyango nosegolo chik ne jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo ne ni jonjore duto mitudo kod tho mag jopiny e tulo masundu okawnegi okang' mager mar chik kaka owinjore. Bende notielo komedo wacho ni ok obi yie mondo weche mag tulo e tong' ma Kericho kod Kisumu odwok Kenya chien ka koro gibiro tiyo kod joma siko nyayo tulogo eko arietha kaka dwarore. Magi nowacho e limbe mare mokwongo e gwenge ma Nyanza manochako gi Kabonyo Kanyagwale Nyando, kuma nosidhe kar gero senta ma ibiro ti godo e kar chwalo chenro mag bero pith mar rech kod weche Kilua. Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki, vile tumewakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. Hatutaki, sikizeni, hatutaki mambo ya ujinga ya ukabila. Sisi tunaishi Kenya moja, na serikali ya Kenya ni serikali ya kila Mkenya. Mimi nataka niwahakikishie na tayari tumeweka mpango kamili, na nimemwambia Profesa Kindiki ahakikishe ya kwamba kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela.
Kawuok e kaunti ma Kisumu dhi e kaunti ma Siaya kama yudo ni jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo e nyasi mar goyo erokamano mar jaod bura mage Melisha Odhiambo e nyasi mobagi e skund primar ma Mutumbu. Jotelo mopogore mag loch nanga, kanisa kod josiasa oyuore nyasino. Watudore gi James Okoth ka entiere e gwenge mage mondo nyiswa ni to chal nade. James Okoth, inyalo ketowa e ler ni to koro weche chalo nade e alwora ma Mutumbu? Erokamano Milton, achiel kachiel kawuok game sub county e skund primar ma Mutumbu kama ikruok dhi e nyime mar neno ni jopiny kaachiel gi jotelo mopogore ma osechopo e skund primar ma Mutumbu ka orwako jatend piny Kenya William Ruto e yo makare. Jatend piny William Ruto ichopo e skul ma primar ma Mutumbu ka kinde ma sasa kochakre sechegi kaka kinyalo neno picha jopiny oseyuoro kar romgi kama gidhi neno ni sasa ma jatend piny Kenya donjo gidhi rwake gi e yo makare kendo giikre mar winjo twak mare modhi kelo ne jopiny. Onyalo donjo ka seche machuok kaluwore gi chenro mare to kano wuok e kaunti ma Kisumu kama jafwambo Millicent Adhiambo noselerowa weche mane kata weche mag dongruok moseyango kuno. Ne odhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Siaya kama norieyo sub county ma Unguja kodhi yango kata sidho ayanga chakruok mar gedo mare kar thieth ma Ugenya e yo mar neno ni weche mag thieth ochopo ni jopiny e yo makare. Milton, jatend piny Kenya bende ka owuok Unguja, kowuok Ugenya, igeno ni odhi donjo kae sasa kochakre sechegi mar neno ni oyaw ayanga kar tiegruok mag weche mag tudruok ma e lony manyasani kar tiegruok ma Mutumbu Technical Training Center. To bang' mano obro ng'ado achiel kachiel nyaka e skund primar mar Mutumbu mar twak gi jopiny to kod welo moseyuoro Milton. Sani kinyalo miamna dakika achiel kende tudra gi jopiny apenjie ni to gin geno mage ma gin go en wach mane ma gidwa winjo koa e duond jatend piny Kenya. Agichak nachaka gi nyingi ting'isa ni ia sub county mane odiochieng' ma kawuono ibiro e nyasi ni to gin weche mage migeno winjo kokalo kata kaluwore gi twak mar jatend piny Kenya. An giluonga Catherine Jumochieng. Lego Usonga constituency, West Lego ward. Gimadwaro ni ker kobiro mondo twage mostly en ridruok mar piny oridre ahinya onego punguza rwaye fuel. Mar ariyo kaka wan youth onego manynwa tije ma youth onego bedni odware create job opportunity for the youth. Mar adek onego we wach hustler fund. Personal loan onego create or increase the limit of personal loan. Mano kenero kamano. Erokamano ahinya. Jaduong' ang' ning'iswa mana nyingi to ikono ni into in gi geno mane en weche mage midwa winjo ka e twak mar jatend piny Kenya. Ane rasas kama yaro awuok e Siaya adak Siaya kaeni an ja Siaya ka to an twak mageno winjo kuom president en ni president otimo maber kuom biro Siaya nikech en kinde mang'eny kok wathor neno president koro kobiro kando wan kod geno ni gik maber wabiro yudo kowuok kuome ka seneno kosetemo matek kuom keto pek mare e weche mag pur. Koro sani eri wadwa neno to wagombo maendeleo mamoko mondo wakelonwa kendo wabiro mede ewi wach mago. Koro ang'e ni kaka osebiro ni wan kod geno ni gik mabeyo wabiro yudo koa kuome. Erokamano ahinya. Milton, mana kaka isewinjo koa e duond jopiny mago e moko kuom geno ma gin go e kinde ma jatend piny William Ruto dhi twak kae ka bago ting'o weche mag riwo oganda duto mag jokenya kendo bedo jatend piny motelo ni jopiny duto nyaka e alwora ma Nyanza. Ka bende weche mag dongruok kamoting'o mago mag pur to kod mamoko kaka mag thieth ma bende osechako mondo odhi nyime mondo mi okel dongruok ne jopiny. Milton, mano mago koa e kaunti ma Siaya, game sub county Mutumbu primary school.
erokamano ahinya James Okoth kuom ketowa e ler ewi limbe mar jatend piny ma bende biro yuore nyasino. Ka wadhi weche mamoko en ni jatend piny Kenya William Ruto osidho ayanga kar gedo mar senta mibiro ti godo kaka kar chwalo chenro mag bero weche mag pith rech kod luo e kar dak ma Kabonyo Kanyagwal sub county ma Nyando, chenro madhi muonyo siling bilion 1. E twak mare oyango ni magi e achiel kuom ajenda mag dongruok mane ochano e alwora ma Nyanza ma bende geto nyayo chenro mag chiemo kendo bero uchumi ma pachoka. Oyango bende nodhi duogo limo Kisumo kapok higa ni orumo mar neno ni gedo mar senta no orumo mondo mi ochak chenro mag pith mar rech kako winjore. As we have wapi makofi fanfare. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu tulikubaliana njia ya kubadilisha Kenya, njia ya kubadilisha taifa letu ni kupitia miradi na mipango ya maendeleo. Si ni kweli jameni? Ya maendeleo. Si ni kweli jameni? Mimi nimefika hapa leo sababu hapa Kabonyo mumengojea hii mradi vile gavana amesema miaka 20. Lakini mimi nataka niwahakikishie rudi hapa mwaka ujao. Fish is one of the items that is going to help us sort out the challenge of cost of living by making sure that get food in the valley of Kenya. Na sababu hiyo tumekuja hapa katika mradi na hapa tumekubaliana na serikali ya Hungary. Hapa tunaweka pesa shilingi bilioni 1 kujenga hii mradi, kuhakikisha kwamba tutakuwa na fish pond, kuhakikisha kwamba tutatoa hapa fingerlings. Nyisruok ma jopur mong'ere kaka SK Show ma Migori matimore alap malichota ochopo odiechienge mar 2. Gavana ma Migori Ochila Yako osechopo nyasino mar yawo ayanga nyasini. Jopur yudo thuolo mar somo yore mag pur gi lony manyasani. George Juma ni e kaunti ma Migori kanyo kendo koro ni watudore kode achiel kachiel. George Juma, inyalo nyisowa ni nyaka sani chenro mar nyisruok ma jopur ochopo kama nade, to kwan mar jopur mowuok oko ma nyiso mwandugi gin kwan marom nade? Be gibiro kar romgi? George. Erokamano Milton awinji makare kowuok e paw shono malichota kama bende nyasi machal kod kata chenro ni mar nyiso kit lony kainya mago mag pur kod mamoko chopo odiechieng' mar 2. Nyasi bende nyaka sama wuoyi ni gavana ma Migori semolo kae kama bende koro wuothe kuonde gepe mopogore opogore maong'e moko mwando bende koro oganda ochopo kar mar nyiso oganda. Nyasi machal kod ma igeno ni ji maromo 50 ne biro ka mar nyiso mwandu to ahinya mago mantie kod lony manyasani weche go mag pur ma idendo kaka smart farm technology. Mabende wadang'e ni nyaka sama weni bende chenro gi dhi makare to be oganda nitiere kod thuolo ma idol lony to ahinya weche go mag pur bende nyaka sani koro romo machal kod ma koro biro kae mondo koro chiw thuolo machal kod ma ne oganda. Adwa ni mondo achak gi apisa mochung' ne weche mag tayo show mondo ang'e ni to chenro chalo nade. Adwa ni ng'i kamera kacha cha. E kinde mano wuoyo mo gik ni wacho ni ji maromo 50 biro kaka wuono mar nyiso mwandu gi mondo oganda osom. Bende ma ochopo jachenro ma ochopo kendo ago erokamano ne Radio Ramogi kuom miya thuolo ni masani ni mondo awuo e Ramogi. Chenro ochopo kendo wan gi jopur moingo 47 mo osechopo ka. Masama wawuoye ni wendo modhial migosi gavana Ochila Yako wuothe stands mopogore opogore korwako welo duto gi jochenro duto te somo odiechieng' ma kawuono. Kata mong'e ano ka nyithi sikul ng'eny molo jopur. Ok ang'e ne un kaka jok matayo chenro ni. Oganda be pod orwako show, be pod gi value weche mag nyisruok machal kod magi. Kaluwore gi ndalo mosekawo madhi higni 4 ka ok waketo so, nenore ni oganda mar joma dongo ma paro ni so pod ok dhi mbele. Nikech nyaka ne COVID-19 bedi 2019 nyaka sani pok wabedo kod chenro machalo kama.
Koro nyithi sikul ochopo ka nikech gima wadwaro en somo climate smart agriculture mondo wang'igo chenro mambele mabiro kelonwa chiemo mang'eny e kaunti ma Migori. Koro wakelo kendo joma wadwaro no bi somo ahinya gi nyithi sikul masani mondo ging'e ni agriculture be en tich moro amora en tich makelo ngima dhano bedo maber. Sami wacho climate smart agriculture nitiere lony machal nade mungo kama dhi puonjo japur kako nyalo pure kinde mantie lokruok mar kor lwasi. Kadwarore gi ngima mar dhano, ung'eyo maber ni dhano chiemo pile kendo chieng' be rieny pile kendo koth be nyalo chwe seche moko kuchwe. Wadwaro climate smart agriculture ma chiemo nyalo bedo e ndalo duto te e higa misima, mabiro ng'isowa ka kothe minyalo pidhi mamiyo kata chieng' nitie kata koth nitie to ok gitow, wayudo cham kendo wayudo kothe mabeyo makata kute nitie gi tuoche mamoko to pod wayudo cham. Kaweyi mind show mibiro dichiel e higa be un gi mpango mar neno ni chenro mar somo makamae ok obiro dichiel e higa kaka osebedo kinde ka kinde? Mae gima kendo omiyo waluongo wendowa modhiambo kawuono migosi gavana Ochila Yako mondo mi ong'e ni chiemo kod dwaro dhano nitiere kinde ka kinde kendo pile ka pile. Kwatieko somo kawuono to ka biro bedo pap maduong' alap maduong' mar somo ma pile pile, nikech gik mwatimo sani wadwa nuoyogi mondo jopur biro ka, nyithindo biro ka mondo gine teknoloji manyien mwakelo sani kendo manyalo miyo chiemo bedo. Tuke ladhula biro bedo ka, tuke mopogore opogore kendo wadwaro ni mondo obed cultural center ma samoro amora ediriyo e higa to wakelo jopur gi jopiny duto to wang'iyo utamaduni gi tuke mopogore opogore gi pur mopogore opogore e sikunde tetete. Erokamano watie kodi apisa adwa ni chori machiegni ka adwa ni wadhi mapiyo piyo chakna gi nyingi chenro machal koda mae lokruok mane mokelo ni japur mochopo ka. Erokamano ahinya, nyinga iluonga ni Michael Midwa, ane Chief Officer ma Agriculture Migori County Government. Koro wamor ahinya odiochieng' ma kawuono nikech chenro mwakelo niendi ineno ka nitie ji mopogore opogore, wan gi nyithi skul, wan gi jopur, wan kata gi joma timo business, wan kata gi joma uso farm inputs. Koro ka gibiro kae odiochieng' ma kawuono ndalo show niendi gidhi neno technology manyien nikech theme mar higa ni en climate smart agriculture. So wan gi gik mang'eny mwadhi nyisogi kaka ginyalo loso pur mondo bed maber, mondo production odhi malo, mondo bende kaka wanyalo kata timo commercialization gi value addition kendo wakelo markets ma wanyalo link gi go bende mondo kata ka gise timo harvesting to gin gi market ma ginyalo uso chamgi. Kaweyi weche mag puonjruok jopur dwaro puonjo kinde ka kinde, un kaka county extension services be un gi okang' ma japuonj nyalo puonj e kuma odhiye moko biro ka? Sani wan gi mpango madhi nyime, watimo gimiluongo ni mapping and mapping mar farmers Migori County ka. Wadwa ng'eyo ni farmers wa gin kure to gipuro ang'o to gin gi size mar puodho maromo nadi, nikech bang' mano wadwa ni mondo watim targeted extension services makoro ka wang'iyo different agricultural produce to wang'eyo ni ng'ato pidho oduma to odwaro fertilizer maromo nadi, to odwa kodhi maromo nadi, to watimo kata gik miluongo ni testing of soil. Wadwa ng'e ni soil go gin acidic, ka gin acidic wadwa ng'e ni watiyo gi lime mondo lowo bende obed productive. So watimo targeted extension services bang' profiling gi mapping mar farmers mwatimo sani. Erokamano kuom report machal koda mano, kinyalo winjo mago mokonyo bende nyaka sani osechopo e nyasi machal koda mae ka gilero ber ma jopur nya yudo e show machal koda mae. Koro pod wago tach ka mar ng'e ni to gigo mondo chieng' ma kawuono gin ang'o ma japur dhi yudo e nyasi machal koda mae. To show ni bende oganda oserwake ka onego bed ni rwake e kinde ka kinde kabedo chieng' ma kiny chano show ni koro kiny ne rum ayanga e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya Juma kuom report ma jaber ma kamano kowuok e paw nyisruok ma jopur ma Lichota. Nyakora Mogi wadhi nyime kama oyudo ni twak ewi keto chenro matayo ng'ado osuru ochako ayanga e mbele komiti mar bura mar omenda. Riwruok mar The Institute of Certified Public Accountants of Kenya gin moko kuom jokanyo mochopo chiwo pachgi ewi wachno. Gidwaro mondo mi piny owacho mamalo kod mago ma counties mondo rito osuru ming'ado jopiny ka gidino rode mag mibadhi. And tax bases, Chair, one of the easiest examples is what we had in the 2023 Finance Act. Like where you change tax, suddenly that certain taxes will be paid every 5 days. It sounds a little
out of this world, Chair. This committee is very keen on making sure that we have a stable and predictable tax environment. Soon after this, towards the end of the year, as we promised, we're going to have post-Finance Act seminar before we start thinking about the next finance bill and look at the tax proposals that we passed. What is the actual impact? Did they achieve what they're supposed to achieve? Did they lead to more revenue or less revenue? So that now, as we now, as Treasury and the others start thinking about the next finance bill, then they're informed by both this national tax policy and the feedback we would have got on the real impact of the tax decisions that we made in the Finance Act. But if you ask employees today, say, why should you read my payslip that I'm earning 300,000, and in real sense, I will be earning 200,000, you know? So, predictable tax regimes is excellent. Romo mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod riwruok mar Governors dhi nyime e romo ewi twak mar pogo omenda ne sirikande ma pacho ka. Moko kuom weche ma gilose oting'o duoko ne riwruok mar Governors milion 50 manogol e bajet gi, medo omenda ne chenro mar rakruok kod midhiero minyalo bi kel kod El Nino e kind weche mamoko. Watudore achiel kachiel gi Simpros Okinda ma bende noseyuoro kanyo. No Simpros Okinda, kinyalo nyisowa ni to chenro ma kamano osechopo kanye, gin ang'o giri ma bende osewachie manyalo biro konyo oganda jo Kenya? Erokamano nya Milton, awinje yo makare gie sani romo e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel koda moko kuom governors kamoting'o jatend riwruok mar Gavana Anne Waiguru dhi nyime kama jofwambo ka kineno ni olornwa oko e seche ma twak dhi e nyime. Kata kamano motelo ne ma ne wanyalo chopo e romono sama ne ochakore. Ka bende koro riwruok mar Gavana kotelnegi koda Anne Waiguru ne ogolo moko kuom agenda kata chenro ma gin godo mane gidwa mondo twakie. Abiro mana lieko matin moko kuom weche ma bende gidwaro mondo mi giyud duoko makare kowuok e piny owacho mamalo. Achiel kata mokwongo en wach omenda mar loso apeyni mag counties. Winjruok no bedo ni onego bed ni counties yudo atamalo 20 mar omenda mar loso apeyni. Kata kamano osebed kimiyogi atamalo 15 tok romo kod tend Kenya Kwanza ne giwinjore ni onego bed ni duoko negi nyaka atamalo 20. Kata kamano governors ywak ni sani gineno kagima omenda mibiro chiwnegi mar loso apeyni mag counties oduoki kendo nyaka atamalo 15. Gidwaro mondo sirikal maduong' kata mamalo ochoro omenda no nyaka atamalo 20 kochakore yik omenda manyien mana 2024, 2025. Kopogore koda mano bende governors wacho nitiere omenda maromo milion 50 ma bende ne ogol e budget mar riwruok mar governors. Tok winjruok kod piny owacho mar Kenya Kwanza ne winjruok obedo ni onego bed ni duoko negi omenda no mano shillings milion 50. Kata kamano giwacho ni kendo gichak gineno ni romo kata od bura ne ong'ado ni mondo mi kik migi omenda no ma bende giwacho ni gidwa mondo mi ochiwnegi kalore ni budget gi hinyore tok golo milion 50. Nyakoromo gin weche mathoth. Wach machielo en kaluwore kod omenda mar ikruok ne rakruok kod midhiero minyalo kel kod koth mar El Nino. Giwacho ni sani ne gikwayo budget mar bilion 15. Sani gineno mana kosechiwnegi bilion 1.9 manyiso ni bilion 13 kod wiye pok ochiwnegi. Gikwayo mar mondo mi ochiwnegi omenda makamano. Mopogore gi mano bende governors ywak kaluwore kod tich mar counties e weche mag pi. Giwacho ni piny owacho ne oyango oboke mar piny owacho ni nitiere weche moko monego bed ni itimo gi counties. Kata kamano ne gineno ni weche go mag pi motenore koda migawo mar pi nochiwne piny owacho mamalo. Gidwaro mar mondo piny owacho mamalo oduok chenro duto mag pi ma bende tend counties onego bed ni ng'iyo chutho ne counties kendo mar mondo mi kik mulgi koda tend piny owacho mamalo. Nyakoromo gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua korka kore kane oloso kapok twak ne ochakore. Ne osingo ni wach mar siling milion 50 obiro twakie mar mondo mi kata obiro neno ni owuoyo kod jokanyo maneno ni omenda makamano chiwne governors. Kopogore koda mano bende Rigathi nowacho ni weche gweko mag omenda mag loso apeyni mag counties bende obiro keto romo mar mondo mi gine ni counties oyudo omenda mowinjore konygi e loso apeyni. Gie sani Milton adwani mondo wei kanyo
pod wabiro rito kaluwore ni onego beni itwak kodwa mondo mi wang'e ni to romo machalo kamano onyago lemo kata ooyo. Pono ni onyago lemo governors oyudo ang'o to en ang'o ma bende koro pod ging'ur e wi weche ma bende gichiwo e mbele romo ma kamano. Bende nyalo paro ni ma en romo mar ariyo ma kamano mar IBEC e higani ka bende piny owacho mag counties kata riwruok mar counties nigi geno mathoth ni piny owacho biro winjogi mar mondo mi ochiwnegi omenda madwarore kendo lemo duto mag tend counties odwoke counties. Erokamano Milton. Kamano nyasi Okinda kuom report majaber makamano. Nyako Ramogi wadhi nyime kama oyudo ni jopur ma pacho ka koro nyalo buonjo tok sirikal kumo kembe mag rego cham rwako ngano goduma kowuok e pinje ma oko. Jatend piny Kenya William Ruto olero ni okang' makama en mano mar geto siro jopur ma pacho ka kendo bero yor yuto margi. Andrew Ndego nigi report makama. Bang' bede mudho kuom kinde ma oniang' gikone to ler mienjo ne jopur ngano gi oduma pacho ka. Jatend piny William Ruto e kinde romo mane obago gi jotelo mawuok e yot bura ma Narok ma Nyandwat ogolo siem mager ne kembe rego ngano gi oduma ma osebedo ka omo mwandugo e pinje ma oko ni koro en kinde ma nyaka giwuog oko mar siro jopur ma pacho ka. Ruto olero ni onge kambi ma ibiro chiwne lesen mar tayo chenro mar nyiewo oduma gi ngano kowuok e pinje ma oko kapok ginyiewo mag jopur ma pacho ka. Niliamurisha wale millers na nikawaambia millers, kabla hatujaongea vile mtaagiza ngano kutoka mahali popote, lazima kwanza mnunue ngano ya wakulima. Na nimemwambia hawa leseni ya kupatiwa ile utaagiza kutoka sehemu nyingine ni ile receipt umelipa wakulima wa Kenya kwa kununua mazao yao. So hiyo ndio mpango tuko naye, na tunataka tuhakikishe hiyo kazi itimie kabla hatujatoa leseni yoyote ya kuagiza ngano bale kutoka dunia ingine, mpaka tuwe tumenunua bale na ngano ya wakulima wetu wa Kenya na imeisha. Hapo ndio tutaanza kuagiza kutoka sehemu ingine. Ruto olero ni sirikal oseketo tenge omenda maromo bilion 4 ma ichano tigo e nyiewo oduma ka owuok kuom jopur ma pacho ka. Bende omedo chiwo geno ne jopur tok chiwo chik ne duol mar kungo kothe pacho ka endi mano mar NCPB mondo neni odwoko nengo mag tuoyo oduma ne jopur ka owuok e shillings 400 nyaka shillings 50 kuom gunia. Sechego bende ojiwo jopur mondo neni ouso oduma e nengo ma oyueyo mar ywayo jonyiepo. Na ndio tumesema dryers yote ya serikali, na tuko na dryers 10 katika sehemu tofauti tofauti miji yetu mkubwa. Hizo dryers itakausha mahindi ya wakulima. Pale tulikuwa tunalipisha karibu shilingi 300-400 kwa gunia moja, nimesema ipunguzwe mpaka shilingi 50 peke yake. Ndio tusaidie wakulima wasiwe wanahangaika kwenda kukausha mahindi barabarani, wanakausha mahindi mahali popote. Ka omedo chiwo geno ne jopur, olero ni sirikal oseketo tenge masinde mag kano chak maromo 650 ma igeno chwale kor gwenge duto ma pacho ka kaunti ma Narok geto yudo masinde 30. Ka thoro mar chuogo kambi chak e gwenge go mag Narok en mano ma geto siro weche pith gi yuto mag oganda e alworano. Ruto olero ni sirikal oseketo tenge omenda ma ichano tigodo e gero kar loso chak e kaunti no. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba lita ya maziwa inauzwa shilingi 50. Tunaelewana? Kwa mkulima. Ndio tuweze pia kutumia mifugo yetu kusaidiana katika kuweka pesa katika uchumi wa Kenya. Nimeweka pesa milioni 700 ya kujenga KCC ya Narok. Tumepanga milk coolers 650 ya Kenya mzima. Oyango ni sirikal oseketo kenge madhineno ni oganda onyiewo manyiwa e nengo moyueyo ka ochakore higa manyien kipimo gi nengo masani. Mambo ya mbolea, kupunguza gharama ya mbegu, ndio wakulima wapate njia ya kupanua kuzalisha chakula katika Kenya. Kwa mwaka uliopita tulinunua fertilizer 6,000-7,000. Mwaka huu nilisema ikuje 3,500, nimeweka pesa ya serikali kupunguza. Nimepunguza tena. Sasa mtanunua hapo Januari 2,500.
Andrew Ndego, Ramogi TV. Jagoro mongirore e Migago mar pur Harsama Kelo owacho ni piny owacho osechako twak kod kembe ji giwegi mar ng'iewo oduma kuom jopur e nengo mar siling 4,200 e ward ka ward ma pachoka. Kanoloso e dero mar cham mar NCPB e boma ma Kitale, Harsame nowacho ni kambi no ero biro konyo jopur kong'iewo oduma e nengo maber mopogore gi siling 3,000 ma giuse gi sani. Jatend NCPB Joseph Kimote omedo ni nyaka sani gichiwo chenro mag tuoyo bando ne jopur oduma. Mimi nakuja wewe rafiki yangu. Aje jana nikurukaje? Ukaniambia Nimekuja kuambia wakulima katika sehemu za North Rift wasiuze mahindi yao kiholela holela. Wasiuze mahindi yao kwa bei ya chini, kwa sababu kuna nafasi yao kwa kuuza hiyo mahindi kwa bei nzuri zaidi ya ile wanauza saa hii, kwa sababu tunasikia kwamba kuna wakulima wengine wanauza mahindi gunia moja shilingi 3,000, wengine wanauza shilingi 3,500, kwa bei ambayo iko chini. Nimesema ya kwamba serikali imeongea na organizations tofauti wakuje wanunue mahindi kwa bei nzuri. All these stores are vacant. They are just waiting for the farmers to bring in their produce for general warehousing. So if you are a farmer and you have no place to store your cereals, NCPB is ready for you. We will store the cereals for you for the time you want it to be stored. We shall fumigate it for you, we'll grade it for you, and we'll ensure that the cereals are under good care for the time you want to store with us. Bei kama shilingi 4,500 na 5,000. Pira hiyo hawajasaidia wakulima kwa sababu farm inputs imekuwa bei kali. Na wale wanachiita wale wananunua mahindi wafanya biashara. Pia tunawaomba kwa sababu bila wakulima hamwezi pata mahindi. Pia mjaribu tuangalia na muongeze bei ya mahindi. Jokanyo mag komiti mochung' ne twak madhi nyime Bomas of Kenya koro piem gi kinde matieko twak go. Komiti no romo telne kod Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wa nolero ni gibiro chako tielo mar 2 mar twak tich adek ma juma mabiro bang' jolony magi kolo Weche 5 e kind mamoko manie mbele gi. Kane giwuoyo gi jofwamb weche Bomas of Kenya, Cecily Mbarire gi Opiyo Wandai nolero ni giyudo pach oganda maromo 258 mane owuok kuom jopiny mabende gibiro kawo gi pek mowinjore. Gisingo ni gibiro timo duto manyalore mar neno ni gitwak tich adek no e wang' sa kaka ne gichane. Kamati no ero nyaka sani koro dong' gi ndalo 22 matieko tijgi ka thuolo mabende inyalo medi kaluwore kod kaka twak no ero biro dhach. As a way forward, we have agreed that we will be resuming work as a committee on Wednesday, but in the meantime, there's work for the technical committee to do, and we'll be looking at all the 5 issues as we agreed at the beginning of our talks, and we will be able now to begin consensus building on the 5 issues starting on Wednesday, and we will be working, long hours, probably into the weekends until we are able to build consensus on those issues. We also wish to inform Kenyans that even those issues that were brought before us that may not have been part of the 5 issues, and which issues we consider to be important, we'll also give them time and think through them and give consideration of the same issues. That indeed, from the number of memoranda, the quantity of oral submissions, we can actually conclude that this has been one of the most consultative processes that one can ever come across. And we are eternally grateful to Kenyans who came out in large numbers and from all walks of life to give their views to this committee. Now, those views will be taken into consideration, all of them. Nyakuramogi yena monda ka yweyo mokwongo e chenro ni mar Migago kapok adhi e yweyo asome moko kuom ote museoronwa e laini mar ote machuok ma en 3:600. An Gladys Onyango Kanika Bondo wawinjo Ramogi loud and clear
wan kod Pascal Olajo to kod Pauline Pascal wayudo weche manyien e yo makare. Erokamano ahinya. Kaito Citizen TV, Inoro TV to gi Ramogi TV lalnwa seche duto te wang' neno Kanyamkago. Konywa uru mano Sara Singa. Erokamano, ageno ni midusa ma osewinjo oteno. Kaito machielo bende ng'ato ka iluongo no Kech Dalmas openya ni to bende jatend piny Kenya wuotho gi jalupne. Aparo ni wawacho ni jalupne romo gi duol mar governors e pachoka ka giloso weche mamoko. Kaito Ken Ong'wea mar jongima Raw Salvation Church owacho ni Ramogi lera duwa. Yiena mondo akaw yweyo mokwongo, kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokalo namba mar 07096767000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kan duso mach. Wuogi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta.
Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Frederick Pulei. Mimi ni mkaaji wa Kajiado County. Mimi ni mkulima, nalisha kuku, nalisha ng'ombe. Wakati ulipigiwa hii simu ulikuwa wapi? Nilikuwa nyumbani, nilikuwa nalisha kuku wangu, nikashangilia sana, niliruka, nikamwambia Mungu asante. Hii pesa na plan kuongezea kuku ziko hapo. Niko na kuku wa kienyeji na mimi huuza mayai kwa wingi. Na ningependa ku-expand pale mahali na watu wasipuuze, kwa sababu kama mimi nimeshinda, hata yeye pia atakuwa mshindi kesho. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Machiegni, sikund secondary ma Umer mantiere kachung'od bura ma Ugenya oyudo konyruok mar kilese 3 kowuok kuom aguch CDF ma Ugenya gomenda maromo $5 kanoloso e nyasi machiwo ayanga kilesego. Jatend riwruok mar CDF Abdulaziz Bule Yaro nolero ni chenro no geto mar kelo dongruok ne jodak ma yuto gi ni piny. Kara kamano, Yaro nokwayo jodak ma alwora ma sikund secondary ma Umira mondo mi oriw lwedo sikund no mar neno ni jopuonjre odongore e weche mag somo. On behalf of National CDF Board, we are delighted, we are happy to be here today with you in this event. Hii project ilitumia pesa takriban milioni 5. Sio pesa ya CDF ya constituency, lakini ni pesa ya body. Tulileta Umer lengo na mudhumuni ili watoto wetu wasome na wapate madarasa. Sisi kama National CDF Board, our aim, our objective is to enhance socio-economic development at grassroots. Ugenya haswa Umer, tumesema lazima pia hawa tuwasaidie wainuke na wajenge kama tunayojenge constituencies zingine. Tulimbatia pesa Umer, tulikuwa tumebata kupitia mheshimiwa wenu kuna mahitaji ya madarasa katika shule hii. Jogedo e county ma Kisii medo chwalo kwayo margi ne governor ma county no Simba Arati matieko chulo gope contractors mondo mi ogeng' chandruoge mamoko kuomgi kale. Kane gilose boma ma Kisii, tok piny owacho mar county ma Kisii golo achiel kuomgi e twech majela, contractors go norwako twak e kindgi kaachiel kod jatend county mondo giyud lere wi chudo margi ma koro osedak kuom higni buora. E kinde mokalo, Arati nosingo machulogi tok lipot mar tich nyiso ayanga ni kuom siling bilion 1.69 e county no onego chul mana milion 235. Kama contractors wa Kisii County, sisi tunasema asante sana. Vile ulituita ukatuambia umeweka mikakati ya kulipa pending bills, tulikubali na tukasema asante, uendelee kulipa, kwa sababu hiyo deni sio yako, ni ya miaka iliyopita, imekuja mpaka miaka hii. Almost 4 months amekuwa kwa prison for almost 4 months. Alipigwa faini ya shilingi 250, lakini leo hii Mungu ametuwezesha kupitia kwa gavana wetu, tumefaulu kumtoa ndani. Mimi ni kumtolea shukrani wenzangu wale wako hapa na mimi, wamefanya juu chini kuona kwamba ustaarabu wa kaunti yetu ya Kisii is clear, iko thabiti na iko smart kwa kila njia.
Komiti mochung'ne kedo kod masiche mabiro apoya e kaunti ma Mombasa ogolo chik ne jago mane omiyo rak mar gero apaya ma Kibarani mondo mi otieke mapiyo kapok kodh El Nino chakore Mombasa. Mairien bang' yangore ni kwan masiche matimore apaya no koro medore kae juma achiel mokalo ji 2 osewito ngimagi kama moko buora bendo yudo hinyruok kaluwore gi masiche 5 mosetimore apaya no. Kamati no motelne kod komishona mar kaunti ma Mombasa Abdirazak Jaldesa bende nogolo chik ne derepe kaachiel kod jowuoth matiyo gi apaya no mondo mi oluw chike duto moketi mag apaya mar geng'o masiche makidek timore. Tumepata kwamba kuna ajali ya barabara nyingi ambao imetokezea pahali ambao tuko, na tumeongelesha yule contractor na Kena, na tumejadiliana ya kwamba chanzo ya hiyo accidents nyingi ni kwa sababu kuna sehemu haijakamilishwa hapa, na kwa sababu already contractor amepata ile pesa ambayo alikuwa anadai, tuliona kwamba kwa muda ya mwezi 2 amalize hii sehemu ambayo imebaki, ambao mambo ya drainage, mambo ya footpath hapa. Lakini kwa sababu ya hali ya dharura, yeye anaingia kazi leo kufanya emergency works, alafu within 2 months anamaliza section zote za hapa. Our machine is coming, excavator and our manpower, everything is come, and tipper come. We are first we need excavation, spoil the soil. You can see a lot of soil in this area, and then after excavation we have started the drainage work. Rowere mag duond buch Ford Kenya mawuok e kachung'ol bura ma Webuye ma Imbo ne obago romo gi MCS e boma ma Webuye gi thoro mar yango yore mag bero duond burano. Rowere go kotelnegi kod jakomgi Collins Mopalai olero ni kuom kinde mathoth oseber kojwang'gi ahinya to tok yiero mibago pachoka kata obedo ni gin kod obok mapuodhogi kendo yienegi yudo tije. Gimedo jiwo rowere mamoko mondo mi oriwre kod duond buche kendo mondo tie twech achiel gi jotelo e bero siasa. Gijiwo jodak mawuok Imbo ma Kenya mondo oriwre kod riwruogno e dhiro lek ma duond burano ero. Tumekubaliana mara hii kazi yote ikikuja, sisi kama vijana tuta-apply na tutapewa, kwa sababu tuko na makaratasi, tutapewa hiyo nafasi. Kwa sababu tumetumika kwa muda mrefu sana. Wakati ya siasa sisi ndio tunaongozwa mbele, lakini wakati wa kupewa kazi wanapewa wazee. Mara hii tumekubaliana pia sisi tutapewa nafasi. Tumetoa hiyo notion kusema kwamba chama kiko imara, na raundi hii tumesema hivi, kama wewe utakuwa umejiunga na chama chetu cha Ford Kenya, tafadhali saizi ndio tunaitana ili tushike Papa Roma akue president 2032. Njoo uungane na sisi. Riwruoge mag oganda ma pachoka ma ok tin ne gana 40 nyalo yudo chandruok mar bedo maonge kod obok mopuodhogi kapo ni ok giluwo chik ma ndiko grupego. Riwruogego eko bende moting'o mago mag konyruok rowere, mine kod man jok man kod ng'ol kaachiel kod mag oganda nomigi dweche 12 mar neno ni gisomo kendo giluwo chikno mane puodhogi kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta kendo gichiw lipode bwo higa ka higa. You will welcome the CSO's network chair. We also make some. As I take the responsibility back. Himizo langu ni groups ziweze kuelewa hii act kwa sababu kuna mabadiliko fulani ambayo groups zitakana zijue, so waweze kuelewa ni mabadiliko yapi ambayo yamekuja, kama yale ya kupatiana reports kabla June tarehe 30. Umuhimu wa hii act sana ni kuwezesha serikali kujua ni nini inafanyika mashinani. Ni yale mashirika ambayo inakuwa registered yanafanya nini. Jambo la muhimu ni kwamba unaona wakati huu serikali zote, serikali kuu na serikali ya katuzi, zinaangazia maneno ya kukuza wananchi kupitia kwa vikundi. Na pesa nyingi sana, Hustler Fund, Women Empowerment Fund, Youth Fund, zote zinalenga vikundi. Kwa hivyo kama kuna sheria mzuri
itaona kwamba hizi vikundi hazitasaidika. Kwa hivyo hii sheria imekuwa ni sheria ya maana. Kwa Kakamega County, Kakamega ni kaunti kubwa na iko na vikundi ambavyo vinafikia zaidi ya 10,000. Hapo mbeleni tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kuweza kuviendesha hivi vikundi, kwa vile hatukuwa na ile sheria ambayo ni kuhusiana na maendeleo ya jamii kupitia kwa Jopur mawuok e alwora ma Imbo ma Kenya ojiw mondo orwak tiyo kod mbolea mondo mi lowo kik lal ndhadhune mapiyo. Kanoloso e nyasi mar puonjo jopur weche mag nono chal mar lowo e kar chung' od bura ma Mumias East, jatend kambi mar GPC maloso mbolea molos e teknolojia manyasani nolero ni mbolea no nikod nyalo mar rito ndhadhu mar lowo kuom higni 2 kata koth obedo mang'eny. Moko kuom jopurgo noyudo mbolea mar dhi temo ka giwacho ni yutogi osedok piny kendo tiyo kod lony manyasani nyalo kelo konyruok mosiko e puothegi. Udongo wa wakulima wengi umekuwa mgonjwa, and the soil has been sick. Na kwa sababu ya hiyo toxicity katika udongo, wakulima wamekuwa kifanya kazi ya ukulima lakini hawapati zao. Tatizo la pili imekuwa ile mbolea ambayo wanapandia imekuwa ikipotea, ile madini imekuwa ikipotea. Lakini tunashukuru kwa sababu GPC wametuletea mbolea ambayo itaweza kudhibiti yale makali ya kemikali katika udongo na pia ile hali ya madini kupotea. Basi kupitia kwa hii mbolea ya GPC, basi hayo madini itakuwa inatulia kwa udongo nikitumika katika mimea zetu, na hivyo basi wakulima watakuwa wanapata zao zuri. Hii fertilizer yetu tumeintroduce inaitwa nitrogen runoff fixation. Hii nitrogen runoff fixation tumeitoa kwa sababu ya kitu kimoja, because ya leaching. Wakulima wengi wamekuwa wakipoteza nitrogen na wananunua mbolea nyingi, alafu at the end of the day nitrogen inapotea ama nutrients zinapotea. Hii mbolea ni special, kazi yake ni kuhold nitrogen na kuongezea nitrogen kwa shamba. Iko already na organic carbon ya over 28%, ndio iko nayo, na wakulima wengi wameappreciate. Tumeona wakulima wamekuja wengi, we didn't expect hao wote, na tunashukuru pia the government imekuwa ikitusaidia, tumekuwa tukifanya research. Moko kuom jok marito jodongo gi nyithind kiye e kaunti ma Nandi korise kuom tiarie thago omenda michiwo gi sirikal mar konyo ogandago. Kane giloso e kinde chenro machiwo kony mag mwandu mopogore e alap ma Kapsabet, jotelogo kotelnegi kod ruth ma Kapsabet Township Salin To nolero ni jodongo, nyithind kiye kod oganda modak gi ng'ol mopogore opogore yudo sand mokalo kuom jochiw aritago. Gise apisago kuom kawo omenda kuom sirikal gi dwaro mar konyo ogandago ka gikone to omendago ochwe mane ofukegi giwegi. Tunakuwa na shida mingi sana kuhusu hawa caretakers, kwa sababu wengine wakienda kuchukua hiyo pesa ama wakienda na hao wazee wanachukua hiyo pesa hao wenyewe wanatumia kwa matumizi yao, wanaacha hao wazee kwa shida. So tumekuwa tukifuatilia, lakini tunaona ya kwamba hawa waweze kuheshimu wazee na wapatie wazee vitu yao, wawache kutumia vitu ambaye si yao, wapatia watoto wale ambaye ni vulnerable hizo pesa watumie. Hiyo pesa ikuwa yao, ni ya wale watoto ambaye ni yatima na ni ya wao wazee na wale ambaye ni walemavu. Kwa hivyo tunawaomba tafadhalini muweze sana sana kuhimiza ya kwamba mumepatia wazee yale mambo ambaye inahitajika. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo, many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip
kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Anya como warre kendo riera ter. Are you really normal? Irita for what? Ithreaten anadi tan kodi wane team achiel. Wan team achiel monada te ichapa. Abedi? Bedu. Kajatelo wacho to who am I to refuse? To donge nyoche ikona ni dar koni dhi mabor. Karang'o mitimo ka? Oyaure. Wanyalo dhi ninde oda kawangware kasto imond kiny gokinyi. Is that okay with you? It's not okay with me. Shaitan! Hey! Thank you, Kenya. To our valued customers, listeners, and viewers, we are here because of you. We celebrate you during this Customer Service Week and all year round. Thank you for making us number one. Thank you, Kenya, for making us number one. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Tokoro wang'ia ne weche mag tuke. Ni gol mar jatugo Jani Momedi e dakika mogik nokonyo klab mar Alfate lao klab mar